En geno mar Nyakaramogi ni riyo makare giko dirani kendo ikori makare mar bedo kodwa e weche manyien mag migago e thuolo ni kowuok e Ramogi TV. Wan gi mathoth mwaikonu e thuolo niri kendo mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Luoro nitiere ni ji mahewa boro owito ngimagi ka ji mamoko mathoth oyudo hinyruok tok bas manoting'o jowuoth ling'ore e aora moro e alwora Magataka. We no longer have a passport backlog. We have been able to clear. We instituted reforms and people now are getting passports in the shortest time possible. Migao mar arita koro yango ni obok mag wuoth kata passport biro wuok e bwo jumbe ariyo tok oro kwayo. Chenro mar nuoyo yiero mag UDA e gwenge dhi nyime e kaunti ma Homa Bay. Nyakaramogi wabiro bedo ka watudore gi jafwambo marwa Ben Kirui bang'e nero matin mondo wawinjane ni to wach masira motimore Gataka ochopo kama nade ka nyaka sani oseyangore ni kwan mar ji maromo 8 nowito ngimagi kanyo kaluwore kod masirano. Bang' thuolo machuok wabiro tudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Ben Kirui. E weche mamoko bende ni kamiti mochung' ne weche mag omenda kod bajet otieko chenro mar kawo pach jopiny makadho Nam Chumbi ewi bajet ma iko omenda 2024-2025 ka chenro mogik mar kawo pach jopiny no timo Undanyi Taita Taveta. Chenro no manotako jakom kamati ma kojolo ma en jaod bura ma Garsen Guyo Ali Wario owacho ni kamati no ero biro ndiko lipot margi e yo malong'o ka gidewo pach jopiny ka jokanyo ma kamati no bende osingo mar keto sinani weche ma jodak ma Taita Taveta owacho negi ka gigeno ni obiro kelo dongruok e kaunti no. Kata kamano jaod bura ma Taita Taveta Lydia Haila okwayo sirikal mondo duok chenro mar Linda Mama kod Elimu Afya mondo mimine mapek oyud arita makare kaachiel kod nyithindgi. Jodak ma Taita Taveta koro nigi geno ni pachgi biro tiyo. Kilifi. Every county to benefit 100 million and for other regions. So that is what brought us today, but also generally to seek views of the public on this budget. You know, as parliament, we have powers to appropriate money. So maybe when we sit down and make report, not all of them, but we'll consider some of the views of the people. Sisi katika hii komiti mwaka jana tuliweza kutembelea kaunti 16 na hii mwaka tumetembelea kaunti 20, Taita Taveta ikiwa mojawapo, ndio maana tuko hapa na tumepata miradi ile wananchi wanataka. Ule mradi mzima wa Linda Mama, huo ni mradi ambao ulikuwa wa manufaa makubwa sana kwa wakina mama, watoto, kwa jamii yote mzima katika Kenya nzima. Na kwa hivyo ni mradi ambao lazima kama serikali tuufikirie mara ya pili. Tusiue huo mradi wa Linda Mama, bali tuujenge zaidi kwa kutengea pesa. Urudi na utengewe pesa ili uendelee kufanya ile kazi nzuri. Ulipunguza vifo vya kina mama wakienda kujifungua. Piny owacho oketo chenro madwarore maneno ni obok mag wuoth kata passport ogole e yorno ero mapiyo. Jagoro mongirore migao mar arita Julius Bitok owacho ni jogo mabiro oro kwayo mar yudo passport koro biro yudogi bang' jumbe 2 kaka kochakore chieng' mane giore kwayo. Kanoloso e seche manoyawo ayanga apisi mar Huduma Center e kar chung' od bura ma Moi Ben e kaunti ma Uasin Gishu, nomedo ni piny owacho oketo chenro mar yawo kar Huduma Center e kuonde mamoko e piny ka mar kelo kony machiegni ne jopiny. Korka kore jaod bura ma Moi Ben Felix Barto ne mor gi okang' mar yawo apisi makamano e alworano. 170 offices we have opened around the country in a bid to take services closer to the people. This office is very important because it's going to provide services to the people of Moi Ben constituency and the environs. We are targeting to serve at least 200,000 people. We no longer have a passport backlog. We have been able to clear. We institute people now are getting passports in time. So just to make it clear also, we are in the process of opening offices for the migration. We are opening offices in office of this
month, His Excellency will be opening an office in Bungoma. Today, we have brought the services closer to the people, and this particular service, this particular Huduma Service Center, is not only going to serve Moiben constituency, but it will go beyond our constituency and serve neighboring constituencies like Marakwet West. We have Trans Nzoia, we have Soy on this side. Moko kuom josiasa mawuok Imbo mar Kenya kwayo jood bura mawuok e gwengego mondo kik kal paro mar chik mar omenda mar 2024-25 ma sirikal chwalo. Ka giloso e kinde iko mar mane jatend migawo e kaunti ma Kakamega John Baraza, jotelogo kotelnegi kod jalup ogai mar ODM Wycliffe Oparanya okwedo paro mar chik mar omendano ma giwacho ni biro kelo midhiero ne oganda. Ne giwacho ni gibiro pinge seche mibiro pedhe nyim od bura. Manen jaod bura ma Bumula Bifoli Wakoli bende osiro paro mar kwedo chik omendano ka gavana ma Kakamega Fernandes Baraza to wacho ni jotelo mawuok Imbo mar Kenya onego wuo gi dwol achiel. Maisha inaendelea juu. Ruto anakuja Bungoma. If I'm given the chance to tell him, I will ask him, why are you taxing us? Kulipa ushuru si mbaya, kwa sababu serikali hutegemea ushuru kufanya mambo yake. Ala ile pesa ambayo inakuja hapa kwa kaunti inatokana na ushuru. Lakini kabla uweke huyo ushuru, mpaka uangalie impact ya hiyo ushuru ni gani. Ile finance bill yenye inakuja yenye ina affect mkate na chakula is a basic need. Ama namna gani? Hata ukienda nchi zingine wanapeana mkate bure. Mimi nitasimama na mwananchi. Ninaenda kupiga no kwa hiyo finance bill. Sawa sawa. Hauwezi kuwa kila mwaka unaongeza ushuru. Na tukiangalia barabara hakuna ile wanatengeneza, hakuna watoto hata feeding program. Wanasema hata ile feeding program ya wanafunzi kwa shule serikali imetoa, lakini inaongeza ushuru. Jatend kweth mathoth e od bura mar Senate ma bende en Senator ma Kericho Aaron Cheriot sani dwaro ni mondo dar apisa mag obila kod jong'ad bura ma jomibadhi. Owacho ni apisa moko mag obila kod jong'ad bura mosetiyo kuom thuolo malach osebedo katiyo kanyakla e rocho ratich jopiny e alwora ma Kericho. Kanoloso e skund secondary ma Kapsoit e kar chung' od bura ma Aina Moi, Cheriot nonyiso bad migawo mar doho ni mondo mi okaw okang' mar chik ne jong'ad bura e doho ma Kericho manowacho ni osebedo kaka wasoya kendo weyo achich mag njore thuolo. E bwo dwe achiel mokalo, ji 5 osewito ngimagi e yo magalagala ka Cheriot wacho ni apisa mag obila pok okawo okang' moro amora mar chik. Welcome. Wiki hii peke yake tumepoteza vijana wengi, karibu vijana 5. 2 hapa, 2 pale chini Sigowen na 1 hapo katika town Nyagacho, ambaye jioni watu wanashambuliwa. So ile kitu mimi ningependa ni kuanza na county commander wetu wa county ya Kericho. Tunataka tumuulize, katika hawa officers wako wote ni ofisa ama kuna majangili ambao kwa bahati mbaya wanafanya kazi kwa hima police station yako? Police officer yote kuanzia hapa Kapsoit police station ambaye amekaa zaidi ya miaka 3 ile Kindiki wewe ulisema kufikia Jumatatu yeye asiripoti kwa police station pale na kuelekea hapo. I am asking you as a CS, hawa maafisa ambao wanakaa Kericho more than 6 years wanafanya nini? I have an example. Kule kwangu Kipchebo Ward, Nyagacho police station, kuna ofisa karibu 3 wamekaa more than 7 years kwa station ya Nyagacho. Vile pia hapa Kapsoit wamekaa sana. Nauliza bwana CS, hawa maafisa ambao wamekaa more than 3 years kwa station wanafanya kazi gani? Kwa hivyo nakupigia na kuomba siku ya leo kwamba uweze kuangalia. Ji mathoth nohinyore bang' lweny muoch e kind kweth ariyo e wi gedo ma chiro moro e boma ma Thika.
Jogo masiro lwedo jaod bura Mathika Alice Ng'ang'a kod jogo masiro MCA ma Kameno Ward Peter Mburu ne ogore ku ewi gedo mar chiro ma Kiganjo e kaunti matin mar Kameno. Ng'ang'a manotelo ne jood bura kamoting'o jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa, jaod bura ma Gatundu South Gabriel Kang'ombe, Elijah Joroge, jaod bura ma Gatundu North gi MCA Mangoliba Jackie Mjama e nyasi mar chako chiro mar Kiganjo ne omedo wacho ni piny owacho keto tenge omenda maromo $55 e gedo mar chiro no. Jaod bura no nowacho ni gedo no en achiel kuom singo ma jatend piny ne omiyo jo Kiganjo kendo ni okwedo tend kaunti ma Kiambu kotelne kod gavana Kimani Wamatangi kuom temo rocho chenro no. Tulikuwa naye hapa niko wakati wa kampeni kwenye ile nyumba na tulimchagua usiku kama saa 6 usiku tulikuwa hapa na tuongelesha. Hata ni ajabu unaona watu walikuwa pamoja, alafu sasa unaona badala atufanyie kazi wanaanza kugombana kupika gavana, na tungengojea afanye kazi tufike miaka hiyo ya 5 tutamjaji huko mbele. Akisikia soko inajengwa na serikali kuu, national government, ajue sio yeye anajengewa soko, ni hawa mama mboga na watu wenye wanachomeka na jua wanajengewa, na hakuna mtu anashindana na yeye. Asijaribu kushindana na William Ruto. Kama William Ruto amesema anajenga soko hapa Kiganjo na Madaraka na Ngoigwa, yeye pia aende huko chini kwenda kule. Duond bura mar UDA dhi nyime gi tawo yiero ma jotelo kor gwenge tielo mar ariyo, chenro madhi nyime Wards 40 e kaunti ma Homa Bay. Chenro no nochakore okinyi ma kawuono e tesende mag luto ombulu mopogore, kama jokanyo mag UDA noyudo thuolo mar yiero jotelo mabiro telo ne duond burano e wards mopogore e kaunti no. Yiero manobagi e telo mokwongo nen mar jotelo mochung' ne tesende mag ombulu, ka yiero ma kawuono to en mar jotend duond burano e wards 40 mayudore e kaunti no. Johera mag UDA gi josiasa mag UDA manowuok oko mar go ombulu okonegi morgi kaka chenro no itayo nyaka ne chakre okinyi ma kawuono. Mondo wanyis piny ni gini en girwa, oko wakawe kaka girwa kendo wabiro wuotho kode achiel kachiel nyaka giko. En piem ma ji opieme, oko mi ng'ato. Ka ng'ato yombi, ang' nokoni oyomba. Koyombo, ang' noyie. Mondo waduto te wadong' kanyakla toka kuro setimore nade orumo. Polling center montiere kaini wan gi yiero madhi nyime, anitie ng'ikruok moro matin to oselose. Koro jatelo mochung' ne yiero mar ka osechano gi jowagi mondo mi jogo mane ochung'e kidienje mopogore opogore oyud thuolo mar ling'o ombulu. Ne nitie gwenyruok moko mobedo e positions, but the presiding officer and the returning officer oseyie kaka gibro timo hybrid electronic koriwore gi physical to hakikisha ni joma nyingi nitiere. Koro kuonde 40 e county wa makawuono watime mana gi muolo kendo maber kaka nwatimo chieng' nwatimo mar polling stations. Ang'eyo ni Homa Bay County is a shining example nationally. Donge? Is a shining example nationally. Kendo wabro nyiso ji kaka itimo gik moko gi ng'uono, gi lony kendo gi muolo. Wadokie sigana mokwongo kama ji 8 nowito ngimagi okinyi ma kawuono tok nyamburko manoting'o gi ng'ielore apaya ma oshirika kendo ling'ore e aora Mambagathi mantiere alwora Magataka yo Karen. Ji 6 oyangi ni notho kanyo ka ji mamoko 2 nowito ngimagi ka giyudo thieth. Ji 19 hinyore e masirano ka ji 4 yudo thieth e od thieth ma Karen ka ji mamoko 3 ngimagi ni e kind Nakuru gi Sumbi. Ji mamoko 3 ithiedho e od thieth ma Ngong ka ji mamoko 2 bende ithiedho e osiptal ma St Mary's. Ripota marwa Ben Kirui nitiere kar masirano kendo watudore kode achiel kachiel. Labda Ben Kirui ungetufahamisha yepi yanayoendelea mpaka hivi sasa katika maeneo hayo, ikizingatiwa kwamba ripoti tulizonazo ni kwamba watu 8 tayari wamepoteza maisha. Kirui. Naam, Milton, si hali nzuri katika eneo hili la Karen ama Gataka ambapo
sasa hivi idadi hiyo ya watu ambao wamefariki imeongezeka kuwa 9. Ripoti ambazo tunapokea kutoka kwa maafisa wa polisi ni kwamba mtu mmoja zaidi amefariki akipokea matibabu. Awali watu 8 walikuwa wamethibitishwa kufariki, watu 14 wakipokea matibabu katika hospitali ya Karen Hospital, 3 wakiwa katika hali mbaya, huku wengine 3 wakitibiwa katika hospitali ya St Mary's ama Ngong Hospital Kunradhi, 2 wakitibiwa katika hospitali ya St Mary's. Watu 6 ndio walikufa papo hapo, huku 2 wakifariki katika hospitali 2 tofauti katika jiji la Nairobi. Tutaweza kujumuika na baadhi tu ambao walikuwepo na wengine walifika baadaye ili waweze kutufahamisha kila ambacho walishuhudia. Nitaanza na jina lako, niambie jina lako na uongee kwa ile lugha ya nyumbani. Okay, anide ndani Omondi David to anana atimo biashara gataka Karen ka to agoyo mos ahinya kuom jogo mayudo masira kamae, to family mabende obedo affected bende wagon gi mos ahinya. To ana ayudo gini kose timre okra lewa ahinya, lakini ayudo ka en gima edhi mbele. To gima nyalo mana wacho en niya, wakwayo weg mtokni kata SACCOs magwa gi gitem gibedie moridre e ndara, nwach iyudo ni gache wagi sana sana moko mawaringo godo e area wakae, iyudo ni nitie jomoko ma riembogi tok gi luchi kaka dwarore. Alafu ndara wani road signs mage wanyalo wacho ni very poor, nikech kane olos ndara ni nitie bump moro mane oket malo kacha. Bump no nie wi got, to koro iyudo ni sama mtoko wuok malo ka ridre, tiyudo ni kochopo e bump kacha to nyaka oduok speed. Koro speed no gache moko madongo mating'o abiria madongo gi ema yudo shida no ahinya, nwach ko duoko speed mogo break koro odwa idho got mondo okal bump, to kanya ema shida no wuokie. Ana chopo kae ka ajali no se odhi mbele, koro wakwayo mondo ging'iane road signs magwa gi, to kaber driver be obeda kine bara ndara wakae. Mano kendo. Hero kama Jatelo. Nipate pia Milton kutoka kwa mmoja wa mwisho pia niweze kutupatia picha halisi ambayo ilikuwepo hapo mwendo wa saa 3 na dakika 40 kulingana na ripoti za polisi. Okay, anyinga iluongo ni Bobo Yugi, aja Homa Bay County, atimo ohala e area mar Kajiado kama wachung'eni, ohala mar uso maua gi yien mipidho. Gari obiro kawuono koa malo koni kaidho got dhi loka mar Karen, to gari ni oting'o abiria. Kogike got kacha to chalo gima brakes mage otame kaka onyalo nyono moduogo chien. Koduogo chien to nitie gima okete bath apaya mageng'o gari ka gari lose control, omwomo modonjo ei pi. En gi dhano e iye mang'eny, ogore gi dhano go ei pi. Koro wan kaka wan joma ni ka waringo wadhi konyo dhano go, wagolo mwanyalo golo mosetho, mohinyore ahinya be otero osiptal. Koro duto to wan wawene mana Nyasaye ni modhi osiptal mondo mi otim ang'owa oyud okwo, to be ma Nyasaye omo mano be wago mana mos. Ta wakwa county government mar Kajiado ne jogo duto masira ni oyudo gi konye kama ginyalo konyo, nikech en gima ok ng'ato chano. To katieko to daher mar wacho ni ndara wani king'iyo bumps, road signs onge. Ere kaka bumps ikete ewi thur maka gari oagi koni to nego dhi gi speed koko kal kocha, to wayudo ka nitie gimoro kaka bumps mas miyo gari slow down, kae to koa kanyo to gari duogo chien. Mano akwayo ni kaber to mondo mi serikal ong'imanyo. Erokamano ahinya. Erokamano ndugu Milton, na pia niweze kukufahamisha kwamba wale ambao waliweza kufika katika eneo la mkasa ni wanafunzi wa kutoka Embakasi Secondary, wale ambao tunawaita first responders, na walisaidia pakubwa kuchangia pakubwa kuweza kusaidia wale ambao walikuwa wamejeruhiwa, na pia vile vile kusaidia katika juhudi hizo kwa jumla. Na hivyo basi tutaweza kufuatilia tujue pia wale ambao wako hospitalini wanaendelea vipi, na pia kuna hofu kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka, manake sasa hivi bado kuna shughuli ambazo zinaendelea nyuma yangu. Nikiomba tu muondoke tuweze kuangalia shughuli nyuma yangu. Kuna shughuli ambazo zinaendelea ambapo lori hilo
jaribu tu kuondoa mabaki ya basi hilo linalomilikiwa na Boka Sacco, na hivi tukiweza tu kukaribia kuona kwa ukaribu zile shughuli ambazo zinaendelea hapa. Maafisa wa polisi wapo katika eneo hili pia kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inaendelea bila vikwazo vyovyote, manake pia raia wengi wameweza kufika hapa kushuhudia na pia wanaweza kuhatarisha tu maisha yao, kwa sababu hapa ni eneo ambalo ni hatari, ni eneo la mto wa Mbagathi ambapo gari hilo lilitumbukia. Na pia Milton, ukiweza kuangalia tu mbele yangu kidogo, unaona barabara hili jinsi ambavyo imekaa, na tukielezwa kwamba lori hilo liliweza kurudi nyuma kinyume na kuweza kutumbukia katika mto huu. Ripoti tukipokea kwamba lori hilo liliweza, ama basi hilo liliweza kukosa breki na kuanguka. Maafisa wa polisi wako hapa kutathmini hali na pia kuweza kujua idadi kamili ya kile ambacho, ama ya wale ambao wameumia, wale ambao wanapokea matibabu na vile vile wale ambao wameaga dunia. Milton, tutazidi tu kupiga jicho hapa tukishuhudia yale ambayo yanaendelea, na tutaweza kuwajuza wasikilizaji wetu ama watazamaji wetu kila ambacho kimejiri hapa. Milton. Asante sana Ben Kirui kwa taarifa hiyo, japo ni taarifa za kusikitisha. Nyakораmogi wadhi nyime gi chenro mar weche manyien manone Ben Kirui achiel kachiel kano kelonwa lipot mar masira mar apaya motimore Karen e boma aluora ma Kajiado, mano tong' mar Kajiado gi Nairobi. Kao kamano Nyakораmogi, adwa ni mondo wakao yweyo mokwongo e chenro nieri mar migago. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Skiza chapa ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu, wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Skiza chapa ushinde. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, shh. I'm trying to catch up on single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu, akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini,
na nikaona, nikarudi kwa simu nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Bote wazalima la mulungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principale la rumba. Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudriko dwa chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chakra safaga chia nyakasa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo piny motigo pedro. To ye kanye bak njangolo mar Juma. Nekwana mwengeji wangu kumotigo madilo system, kumotigo za ikona gananga, kumotigo Joski Kiambukuta. See you there. Una aventure ngobo Chris. Nyakuramogi pod wamedo luwonu wach masira mar apaya motimore Karenno kendo kochopo odhiambo koromo saa achiel mar otieno gi saa 3 wabiro kelonu wechego adimba mondo wang'e kama wach masira mar apaya no chope, ka wamedo kwayo joriembo mane wang' apaya ni mondo bed akicha mokalo, to moloyo kinde ni makoth medo chwe e gwenge mamoko e alwora ma Nairobi to gi kuonde mokiewo gi Nairobi. Nyakuramogi tiwana tiek gi kanyo chenro mar Migago. Wachak watudre kendo dhiambo, mak mana ni koromo saa 8 wabiro kelonu chenro mar Paw Tuke. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed gi kodira majaber. Who is a true partner? They step in when you need them the most.